Yao dot, man, woman, Santa Sama, you meet me on Bukini. You don't know now. Landlord, I ain't not go. What you walk when you win him at the bed? No, I don't want to take care. No, we Yao dot one. Yeah, then what man? Hey. And what man I go kill you will like a gimo we go like extra time. You to have Naringa, don't go to Wakai. The Rocky, Hebrew Kelo Chera. Tingenia, could he bet me Kato as a king Matimore Landica? And what money? Inginia, or King Madam Belly Landica, Maniki Masu Cody. I'm not Timore, in landlord, I can't buy Chin, can you say to Moko? Being any that walking to Landica. I'm on my pie. That walk my Ido Maringo and do. A Landina. Landina, that walk need here. Well, what I'm saying, I'm going at the video. Or don't you carang? Na menjo pino kama chicken. Manu bilo kitako kanya nyinya tuma nyako matin majabel. Ngani je jwok, ngana sera do deri yokati. Tuna kise watu na lwen machal kama ndo ado ataki immediately. Jwok cha kene jwok masulo musoni. Okoring mate. Ira na makoro koring. Sadi miradi. Sa pagari paga chelka. Tapi ngani hido. Elaka. Ngano dakido dinene. Kora kieki mapodiri to bwana. Iwi nyogo yene awunye nyatukabe okuko da pelona danga todage okochulne onyogo yene kanyo dumka muo opana bulu magik minju wacho ke mambe adwa wa. Bonge adie ani konya mali ano kabuo okaluo winjo anase wachne luweni ni kokinya die kendi tabiro wuok personally kuma ko ni ditano koken ngacha cha ngeni biseno kanga no chalo ma I don't care ma ngama no goji mangenya don't care kadan ko chopo sada I don't care kaparo lwenje masego gi jok masego gi masenego tabiro dio ngano ke hallelujah o chunyi we kweje mesekao gimotem kigwade gi lwetwa nono wa game gimoro gam gimoro bwana kudwe mani nyakadare lande ni ifati ngani maya mwanga ni buoga kasi nyaringa chikuta mono makrige ma mani maber kodi yes ose pia nyaringa and what man makogoka we makogoka mama timore ibinjo akwatu ni gapile ni jo machuo kose wuok ne de elwen da kok chap wuok tanyere nwa bele iwe wa de elwen Chora. You would have met. Or Jaggy, you sign. Join one. Sangane, ini wana ndo ade lwenjo so kidwani. Ibago. Terimo. Anwe anyisika ne anjo moke nyanga kunga bila goga nyarenga jaonda mondi. Eka dokne gige nyarenga duma kisego. Emambe akoni. Beni winjo jojo ibinjo jokmanu tule liet kanga welo. Magone wan. Ingeno ko ngiswa ni akidwa jomanya tule lweti koni ilu what can you do? Wapongo bana mana longo ndi mit kwa chake. Iya, mani ngeni awura kenke. Uda tero lete. Ahura wala tero lete lo. Ni awa. Okeli ya video. Akone jogo no kunyala. Ya video. Wewe kenda. Manga kwa ma. Ifuro tie ni ne da opin kama. Tumos. Ane mai se kaka go karo nyari ngani ne example okati ko mabo. Ibinjo. Kalwe nyomonji jikongi kanga mangongi timu kwa example. Kanga tubiro ngene dire manu an China ni ponjo ngene China weche teke begi chamu gik mawetwe. Ina penyo ngato ni hi. Akia aneto. Adinge. Man mangai kenge. Oknedwa goyi. Man ngene podi nyise. Anyalo goyi kaka thuol. Bendi ngea. Anyalo bir. Hey! Ibi ko kibiro ne mos, Ko kibiro ne mos. Ko kibi e choko swat. Ne di interfere. What did when you just Mano na mi example. Wanya go kama wiki. What yo? Ubro yene an. Ngane to yine kasri. To kibet mbele. You about man. Akwero. In Satan. Ikwero wango. Odwane no giwangu. Idwago. Utemane. Oro ngatu yene uru. Diuru. Ngeni ni sete makosa. Okadwa boyi. Ini benga ni idu kati ron kwa dakisa de. Ili tan matin mondo annabi. Iloni mondo to. Tunegi wangu. Netebale uru. Wewe wabadala. Ni jachien, ni jachien. Idwa nyondu. Gimatungu alijambo jajuoke. Awuro do yina atindi no Babylon. Don't go nyalunda menu pado gabi kwa kwa bonda. You pako rewe monda nyise. We matek ngani no we no ade attack. We matek. What do I lewo gi?
Ninga to kibe attack tele. Wat ka wuotho be wuotho. No. Ya. Ena lwenyane. Duong tot we duong mala dina duong tot. Duong tot. Ngamanika. Wogoko. Echuori. Bawo kodi dako. Mandi mosonga. Ato yoso wankodi mi indi tulu man mosono ya. Ne, seja moko kinge jok magoyo kodi. Ma e landlord, to ane di randi makani. O kinge yo. Bet ni landlord, konya gango. Oda winde de kama koda. Anwe goya. Oda. Okay, no mago chima. What the compromise? Lingine mos. What the way? Mama nyabro yi. Erine mos. Akele. To ke churi no luonge. Oda nene wan ngama. Kama ni mano go beti. Igo lueta. Kata ibi ibi lueta mano. Wo wet mix da wa. Da luonge. Ne luonge. Hey. Kone ngazina ni ngoda luonge. Yafima ne chwara imudu wa. Aya. Senyo nyolo nyate. Ni nyate no limo wadwa churi. Ni ngaro tiang bikeni wanju kai ni makoro. Bana ngano adwa beto kawuono. Adwa make madwa dado ye. Anadhi, inde ridwa bete anadhi. Ni ke kata koko tuko koda mongie malo. Ya wuotho makari yeno koka dwa goe bounce mayene yena dhi ngene. Ngena soda. Ake Lwen mano kelo ugoyo kae. We taki medo wat lwen mo kelo waka onge. Ai. Ya ni nyana wuko dana manyu toto ema wacho ne uno me luonga ne karabia ngi gik maricho ot ngene od ni nyaka nu donje poka biro macheke. Noja waseluonge ni mara che od ni. An para ne jaloka. O an jirani koro wajo mohero ka peso chami mar chule wangsa kikibi lenga wawe abiro lo en mo waje ne lalo Mano what pesa sani doga pesa ja orange se chulo angoma kelo we ora kukinyi correction mana magine makalo mero jirani me landlord kelo pesa tena jaoda jirani nikuma pesa manjaoda awinjo kilongo nyinga na ja jaloka okada kwa Ningena jaloka kanye. Omena jirani wameye luor. Mimi mese dalandika kijine ka kuri kete lwimana. Imbe kida bed landlord maber. Kiki wuoge odi ni biro tuongo dhod. No ka duongo dhod. An gimo gola ok en style mi duongo dhod jirani. Okay. Uwinjo ne. Ben mogik. To ben mokuongo. Wawinjo ruo. Kika ka winjo biro duongo dhod ka. Ero kama. Landlord. Kendo pesa. Imane joda. Yale odonji berigi jok maugo maga keni jo manade. Oritu baba. Bedu. Kale ndojira out. Ayo je mamen. Mama manjalo bro lo sunu turu en pesa. Tapi jibun mama. Kare ngada ke ot ka ngama diku. Yeni ngado duonde robo dah. Jadi ngado duong ka muk to duonde to tang duondo ngino. Iwe nyomatai. Matao kida kalani na kana sekweli. Niwe biro na kilwenjo kinyile mixte tieko. Chaki monje doka kendo yunyo matao ni biro na niwe cheki. Wae girachi. Ina poda se chete bad lago niero ti chalo ngama no nge gima de mbele kaindi imi wadonje to wadwa commute suicide tingi wangiyo kan monde kwerwa winjuru wacha chiel watchman ka kwero wach kaka nyaringa tu winja iwinjo angama chuori kineno kadhi mach makakni in gida tiro mar maka donga kweri ukungini cha yesh teru godumos ingi gima ne miyo wadao juok mangani ironi juok ne mane Oken juo. Nango kane mangani timo. Gine luongo ni tisi. Tisi ma. Tisi jawo moko ma dwa ka no bere ka baba gi ojing to korgi duong to. Eni de mano ko kinyi sa pagari ka pojini no mano. Kata par. Mano buok mar wangte. Awinjo kumi uoe. Ngwech mago kinyi. Yani mano ni wacho ne juo.
kanyo. Mata ibi mer ga seche moko. Ok na mer bwana. Ngani kasa rado ko di berio bwana kinyo ok da komple. Mano ali morning practice nyaka tim ka kokitiyo. Da mo kwera chon muri to wajumbo. Ane pokinyisa wach mani dawe. Ingeni ya kadi poni ni tiere paro mo paro kode lande ka is beto ngisa monda dar. It's like no that wadi ngani. Oh adadi. Ngano lwete kende iweno ogwaro mi gine ogulwete tek tante ko kadungi men ogwaro mi wuogo do rawo. An gima mako dhoga an kiwinjo wacho. Kare ng'ama na wuoyo gi simu kane kwa od ng'ani kare noko owadgi. Kare an ok ang'e ni ng'ato man kama. Duonde to from ni. Ng'ato romi to duonde to ng'ato rom kama to duonde to from. Okone nyaka. Wayane nyaka. Chalo da kuma ko sigala. Tu dende to kingiyo. Ti woni jo ngine. Iwoni mistake ma jo Yahudi muduogo sana. Owuoyo nyaka e ot kapo. Nyis nyathino ling'a ot kanyo. Nyathi mang'ane ma mama Adier. we wuogi. Dong di bere kor matayo. To mano mondo ko gwen ka gup su dende koro dhi rucho kwambu weto. Kwani joma noguro Yesu. Duong' ma okay ma ingine duonde mokoro duoko teko wachien. Ema koro miyo mirembo adog ke nosemawa muya. To Ibu wuoro gimo yudo wuoro unchu ariyo wuoro. ne imbe koro wach mar kelo na wach. Awesie magibeti. Wesie magibeti. Kik mi mor ni koro kibichulo pesa. Duongo na ot ko gwen ni Ni wach ni kelo pesa ni kawuono gokinyi ti duol idonjo na gi wach. Imiya pesa sa. Kare ambe kare un makoro da loko lweny kar monde dawo gi ng'ama. No. Matayo. Matayo. Nena ng'o gokinyi. Ise mondo ko gwen tigi male oni ka wuono ma odiochiengi ma piro nyathi. Ok winge ng'ato wuok oko gokinyi. Ko kinyi manene sa paka chili si mondo chiew. Iti mango. Ng'ama dichuo chiewo chon. Bingi ka wuono ni na chienga ni ma piro ma. Pira ng'o? Ma. Ada pino ko kiluo. Chi jaw lando ni na se puri bute. Ama mo cheki mama ni. Nyalege injawa seriously. Injawa kabisa. Chumalo ibika mam kaendi ada dhi tijika. Nyalego kata ng'o kata nyang'o ma compound na. Okadwa koko. Okadwa chamuro chana godhako iwinjo. Matayo kaw nyathi. Konge nyathi jwa ketiangi jima gi nyathi. Kawuono ting'ani etuo koda. Mama ne masisi nyawan. Idi nyiera. Ana nyuol kodi wiye nyerang'o. Iwene ke piwange. Nyathi mambe nyathi to dhoge chala dho gwando ya. We. Nyule mari jema. Siama na mambi chuo kamano. Gima landlord wacho no bech seche moko ninga diere iye. Nyathi seche moko kech go. Wuon rateng. Matine tisi biko pile tiro ko kinja ni ko nono. Ha? Ino mo ni longrelo. Nyaka singare mar odhi ni kuomi. Ko ne miyo nyathi layo kuom. Ne miyo nyathi layo kuom. Eyo kabisa. Bas mama bas. Wadhi odwa wana. Jumala ni nyuka. We pamogoka. Kudo nyathi masiti ngiteme idole. Idi ni nyuka ase luoke napkin ge biko luoke. Sila ni nango. Nyathi oling. Bas. Jumala. Down number. Choke. Bas mama. Kudu kinyi mungise. Luka. Nyuka na seruwa. Ani mede chak bende. Awajini ni? He. Imingeni timiti umaraji mbele Nyasaye. Awajini ya. Iti umaraji mbele Nyasaye. Wewe. Mani Wale sema. nyuola nyathi nikenda. Mani sema. Yote mo wene kuginyi kugwen. Anga yuni nyatena podi wakanyedo. Nyakambe ule paka luok te. Hala. Kendo loni koko loni ni matulani na mane. Matulani mane. Ni landlord. Ne jirani. Eka nyibiro kae ni wole mari ka wane. Magi mon mucha chuoge manade. Ani kada ko ingito wekelo na. Wijo. Awukati jukinyi mana ukorka nukati yuara kifure. What's yaso pomo Kenya makane. Uponya kama uje mak pasa benie ye ka pasa botu madhambi ka. Dogine noka. Siasa botu madhambi. Mna pasta. Msema. Yo mera, somna kaste. Madam. Hey. You kama yona vikao.
kwa kanisa. Na wana mawili ano kawilo la. Ano kawilo la. Mango. Mawili kwani. Sani and Sadi. Nika waju to na ne pile. Ah, se fwenyo ani manje poka fwenyo style mi da ogodo. Da ko ni do yie ni ananya. Kata ka enya lego ma beti. Ma pa ne ka pa go ka bange. Ma lielo go do wiye. Ma tuwe go do tiendege. Fuel. Ko ka wange ka guono. Tapete moto. Odo yini ana madala na ngato kele na odi ana machulo. Okonya biro ni kakodware mondo tem dala na kai. Na tem na kete kumu to duoka koni. Aduoka koni to duoka koni. Nini kecho inga. Ka wono red no ka things so che. He. Gik moko nyaka lokre. Madala na. Waridi manaka. Ode yini yo wang chidi yo wang. Yo magana ngado miamba na sanini gweno mubul gi chips to kadwa. Iyo wang nyoke ne manyamudo gik mamit to kadwa. Iyo wang serious. Iyo wang parali ani ngato bipi mu via dagi to makwiru na dagi na damo ra dagi waobi uro yuda manaka ngap madiye sane ka wuo sane ka bi wuo he ura manaka. Oda yodo ka kuot ka fu. Oda yodo ka adwa make. Obi. Wawobi to manyisu ni obi ni. Ni no ene ka ngo biro we nang na kata tim gimoni wang la luor. Nga wondo wobi. Kai moda yoda. Kawono akethora. No, bekanyo no. So beda ke kanyo mo no. Bet ke kanyo ndo. Kibia ira eni yauli. Ke chunya raj. Ango matimore. No, beda kanyan maluongi wa. Asa chungwa na pio. An magai beda mos monda kon. Wa pio. Koki ya kanisani. Tuane kendo. Koki ya kanisani. Chakre karango. Nakano dak misi panyane akanye. Anya tini ko sana ngoni. Emanda ko ni ne pok na penji to kawuona penji. Ya kanisani. Ana wuna legi penya na akanye. Nyalego magango. Samore rido kitmar. Bas, ngeni sani podi woyo bang dakika predek mazi mbele nyabet ni jisi tako solo de ka gidwe mure nyali. No. Wait, free mate. Down here. And my chico back. No, wait a minute. Mamo. Man, you don't want to go. You injo. Can you wait a minute? I can't tell ma. Mind down, mark a joke. Mind down. You injo. I don't see more than Maggie guy make you all went or make. Making a mother look to Saka wood. You lost some. Don't you get out? You are. He come for you. Pili, get need to go on. I don't need to man Jelly or keep me killing a week, my you dear. But I'm not giving killing a week more talk. Man, you go to my you devote my point to get that. And then I'm not going to tell what get that. Hey. Ingami jalo ngama no losko dala gi monda atudo gi to. Ana wood. Be tuo koda. Hey. Koga na yudi gira raja koga. Dalande ka tete. Gi tielo mo barre gi mo kuot koga suchira gi jalo ko. So na brate dongi da koda. Donga da koda kandi. Donga nyula ko nyaka nyaka. Awinyo ni chalgi meru seriously. Kama munne chalgi meru seriously. Atpano inyar wuyo ko da kama to inu wuo. Atpano siri ni lande ka tete. Ngamo kiai. Tip milayo gi mama layo imilayo. Ngane gi ko wachi mali meki poda lenga kia. Ngeni mama ya mali. Ngeni mama ya ni chula. Dongi gori ka pen. Ai,
kaywagi. Wewe maka baraki watu kaye. Ino yi. Eh, Ino yi. daloga. Ino yi. Jiran. Ino yi. Jiran. Ino yi. What boy? Ino yi. What boy? Malani na duka ndo kene koko pele. Ami dogo. Ne ami dogo ya. Tenge kadongo. Kapepe dongo. Ne kerimos. Aseko Ami ngongo ni. aseko ni tunya ra kelande kamali. Uwe biro na enyo mama. Temwa. Nyare go penda. Temwa biwa koro wa. Go penda. Biwa. Make. Nyare go penda. Ni de tuko kora Ani go penda. Ni chukuni ala pile au pile. Dakinyalo. Ben Mos. Nyala. De. Nalo kadi. Kori winjo. Sama koro sedi kama we moda nyisu malande na. To koko mapile olgo. Ubro dio duka udaru mundu wogu do man kam ngumo. Landlord wachuri pesa ndio kadome gono koko. Ufola pesa mada ko somada. Ubjola pesa mada ko somada. Landlord. Liwingine landlord ma ya dapu akoro. Da pino da ke go. Da pino ni bi ka kuye. Iyo ka kolonda da ki. Abenji. Samonyo nkuri ka go dingi. Ngena angamo chaji. Ato we tugo koda. Wait a minute. Terimos. Oko be waju marki terimos. Kori mi biro da okani ma ya dapu. Okeni chiega makendi. Ino kete da ukichiega ko wameda. Karako kenchigi mikendo. Garuda kukonyo ruda. Angi malikte no gona koko kamadake. Koko ni koko nyala daru. Ajana lanina. Ni mudaru. Uda oduka kuru kiko donje. Samamo senegika igo ikapele mu Ne, na. Tini yok mupogoro pogoro. Ngena sidwe na chieni una ga perdo ngen. Uo ka tap right. Ego mi goi. Igo akanyi nen. Ego mi goi. Ande go akaka chalo sana. Digo ya. Makio idida. Iwinjo ben no Sako kuyo. Sanya ngi kijwak miwago tekigo ika. Kendo jitonge iki kijwak miwago. Makara kanga to to kara kanya tema yo twangene mano nyate gin. Iwinjo. Bede chuma ne bede imeti se pila pila. Wana gidi chuo yenda gi moro example na chuo. Ka example kuoma. Akeno da kumu ponka muo. Chiemo ko kia. Ni ko tenga. Nando Dago pile okupa. Ne, wachi ni diuru we wati kliwenjwa kaka. Ne kacha ka winjo kuda ka yuko. Ngalo kama kuja odi. Mula. Chedi se prosa. Embe imbe pidi nono ne ka kimuko kidhi choti ka wigi na berio. Dani pokuru. Ndongo se tegwa. Mago ne mar jando kodi ane pokuru. Da ukadao ninga teka no se tegwa. Wabro dali landika. Ime baro Maga maga uoga ne oko kawa hiki. Ulo te goi. Da goi. Okay. Jasem, man. Ya, kita kipa jengi suru japa upangi maberi yao. Kita ki gwa peng banyak kanene. Wacha nango, ini lunga ni Jasem tu. Ni lunga ami nyinga maberi. Ini nyinga buon. Nyinga buon Bosco. Kata ka Bosco ya, ni Jasem tu nemo odo nyana maberi.
we mule kamano ngeni samoro. Iwinjo. Jogi ne gie gi metuma gi tio plus no kijuku mwadwaro sindiliet ne gigawa. Koro idwana tim na ngoni ke jidu na do idwana na ngo. Ya jasu ya. Samari tio gi. Givela ade do. MP kusucha. Fridge manya neno color kacha. Iya pipi da winja. Ni chat kuna ga supermarket pulling it. Chak no dang ber mana deno. Mangini no milungo cha. Ingini jaso ngeny malich. Moko ni bati be giricho, moko timbe gi beyo kan kama. Okay. Iwinjo. Koro ingina sebedo kangi mos kanyo nyalego. To samoro ingini amor kaneni kama. Inyiga yo mane yawa. Indo ngi wachera mapele ni yawa. Ada gidoko more uraka. Kata kamano wala jogi no mos. Ada gidoko more uraka. Jaso. Otinti kama. Tome chunengi. Ada nyot. Nini pulagojo. Ana gojo pele. Kapenji jaso. Watu watatu bosko. Nyako chanda nyathi koso matendo mina na nyomo kone. matendo children abuse. Okay, children abuse lakini nyitana nyomo kone gege. Chimona negi nyathini ukawuondi to ema mina no kabiro iri ngama duong mangongo kan kama. Madam. Tango kango kendo ya mama, ngoma timore. Onge. Onge. Atu kuni sitan maneno kipubi ni ngisa mana there's something wrong with you yawa. Onge ke maracho mapayo. Ti loko lewni koso. Okalo. Apeji. Ikwen nyoke loko lawa dir. Onge lawa maloko. Dongana tu mana leso. Kani chira chikara kwa Wedao, ngeni ya. Wembo na nyisi gimora chiela ngama ng'ongo kiwinja penji moriere tere kamano to nyiso ne gina seneno dalo mang'eny. Ni wango ya pare. The mind business man tio. Madam ka seche ma rado kodi chunya e borgi chako ni dhao. Koro ke dhao ti chalo ngama duoka chien. Ke gimo kela ka en dhao. Koro injo we dhao mama. Ingeni adwan mo chunyo mor. Wanja ne kija se bedo ka miska kata chimwa jani ni kibojo. Ai. Yo kena peji kibara jian. Ai, adi mako toga. Madam, wajna dia lauti lo. Ipa na ngumi lo ka lau pile ke mau ke mukunga sebedu kan nini pile ki lo ko lau. Ina naga. Anini ga ke lo ke no mana ka Wadala ko lau nikesh. Dichwo man geot. Dichwo la. Kapenji. No nyatito dhako. Wada. Jaso kataka bosko no. Wene to kikinde ngata wada. Kesa ni dial kana ka. Imbe wira. Ngata. Ana nyako mapod tin ida ni muna rwak lewni maboyo ila tweki tabai wiya okalosu wiya okalwak kata woche mabeyo. To. Aben to chuno rumo yawa. Amo mini dia to mini ngwan ngata kaka romo cha. Na kika gimo miodo kenda. Kore kasina no ni mistake kenda na kore nana mistake. An seche moko kan yo wangi tawone na chil kum joma no guru Yesu manudo. Okay, amo mi abiro yi. Nika asabedo kapimi. Kaka sani ukinyi na neno kipimo. Ne wato mwende abiro pimo na kunyala kata loso ni ama abiro loso. Ai, jaso. Ya, wiwi. Iyo. Wewe tiye mbaka kumonde. Gona mbaka. Kuni usachenda kama samura dojo. Okulukana. Ineno. Nyalebo nyalo konya yoregi. Wacho maliti. Ai, kongi gi wangi kama. Tiwe mano kumbaja yalo. Hey, apeji. Yawa. Aninge na wacho ni. Nyasaye bise jemoko kwano remo. Kaka maidi no ore ugini. Crossman duplication. Ochwada kodi koni to chwade ge jawa le magoro macha. Akine ine kanye. Tiri mana menyo. Ini kure mara anna mama yanga marom kodi. We moda pimi ni hiro man gade yo. Mara ke hiro. Wa pimi ni mara mon. Mari no berber. Mara kocho pogotieno. Chiemo temo cha muchiemo siwa. Uchiemo ndi. Kuoni kanga sana. Hey! Jipin medirati. Tokati dokata chiemo. Tichieme sufuria. Mayo. Yani wajma disonge. Mara rio. Hey, na ni chikre na yot gutie na kata gimu chikre ne ga yot.
An atemo wach niendi to gine jaod landlord nyaringa emobukora ni ngano ne timo tisi. An man tisi ne not amowana. En tisi mama lisha. An mare not otamo. Kori iwinjo. Sida ma ingo chal gi marandi. An gi dhako makingiyo. Okatie koni. Nyoro no goya. Mana acho ni kata dabe ni jonyuol na pod gima chal na doka. Okoluok ni. Kata luoko nono onge. Kata kafungo kifungo mo konya fungo ni yawa. Iwinjo lego. Watie kwach maber. Ana neno ka okane gimoro manyalo mona bedo kodi. Angene aworo nyako ma jaber kama ko ngato chako gonango. Ni angene ka ngid kata kuma nyago kumi onge nikech kama nago kuber. Kago kanyo ko dago ni chu. Onge kuma nyago kumi. In fact an ko da ku. To go walk down nyalo chalo history mapoko nenya kanina. Wacho mameti yawa. Nikech ambe diema kika godi. Angama de choti diema. We kata kamano an dinge dichuma tiego ne matayo. Matayo ga Kusa chiku manyi manjugiro gila lorkani. bas kani nene madego ojoga dichwo ifesiti nyadundo to wechege pa pand kisite mono wacho te to ngete to oge kata muya an ni not kandi aige gi muya ha Kono nango yimi hembe. okne nango mokugo timbe richo ngi yugi berbe Mano dungu mara. ini se dichwo olosare ot kai an mapukecho ai mama losare ot kai ni an mapukecho Rocha wala ka mara la nyake pien. La nyake pien. La nyake pien. ole piendo matabe layo matabe layo Kasar minena roko la mabe ni wena ini ane laudi. Okneni video. Okneni video. Iko aka to ba ini ka launi. Launi kene mo se uta ko mo berbe. Kan mo no more kata gi law ma nyi. To mama cha. Tingi ti woni god ka juri. Mama chani golo. Ai. Waya manukunda kuna waya. Barwe ni to bete. Koro waya ko winji wa misi tori. Koro waya kun gonga. Ni mo ndatia yernya. To ada dia itu kan nyiri korgi wa nyiri di jori cuma ene mai bito jangja kura wacho ni mabinga to apa chunya to wacho ni to mate ya commit suicide ni kini ka karo menda na ko nango wacho na dia loko kitanda size mane an godo futa uche oewo gitabon ma wadelo so kitanda futa pa robor karibe no gi otanda man kanindo tana af mare da ko makicha ko iwe ni kidwa da godo tupogo nus ne da go kini kumudo ngange da go dia wa dani no ka ko an ba no ka ko wana gi an man gi stress e onda ma na wacho ni ko ngat pre machi ni ya wanyada ka chatu bi wadi bende bi winga mungu mati bende kwani ngama nungi mati bende sani en wiji ngama kwani ko support nya teka kinen rin nya tv ida dingiso ya udi okdangise tapi luone da ngano tin mugu ma konjeri antona menu biro nya teote yen ngatu dum to go matin Duande na senyere ge otkari. Reso man senyere. Voice to body. Reso man voice to body is 10 to 1. Mara no te. Koro bijuki bani. Kodi ne gina da isiki mona chema ko ni wedi ki twiri ki sukuni. Awe. Ijabe. Ijabe maka chako na dwa paki. To biro kawa some days, some weeks and a half. Nike kata protruding backside Mario cry. Hey. Kata kan ngiyam pata kogi. Adu nuchwe. Ruot be ngagwan. Nyasai bokora. Nyasai bokora. Joma bokwalo negi. Ai. Pok no paki. He, iko ni gidwa cha do paki. Ya ngeni. Duande cha. Yenikie poda kano ge kana iwe chima nyati go mana kal chamo paki kata mo wacho kwaki jaber. Poka wacho te poda kano ge. Koro ya tini hawa. Widu bedua her manegi. Ibi jong bati bore. Imari bati buri. Kawuono twene suka no ke dawo ko nya nyal wan so dawo twene to suka no mundu kiko dawo kodi mondo wadaji ka jonga poko Koro ndio ngana naka wajinga. Kabisa gimadi mbele unge ngamungeyo kako odwa igwa mingle kai unge ngamungeyo Ano bla nya sai no nega rom ko to koro wasero. ke sai no charo no buru mo kawuono Ani chik mani bile dorche mana neni. chenja hiyo kambo kan ngui mara racha hii aneno kigila gibatu wange ko madam why you killing me Regi de wanu ide de ordinary. Hey, ide ndio bote kine ke jana go kadelia. Hey. Ai, ibana. Hey, ndio. Bra, ndio. Hey, kite ni anja. Ai.
yawa. Yako ni lola dir mala gide ya, but no go see from time. Kena dia lihat tu nyo kui. Kuna dah dia lihat dia ngajar ni Jasem. Ai. Bayu. Wah, gini ne to jo. To ana ngawa ta idwara ko sidwaro ngawa. Iti ben na mau nyale ngeni. Nyale go. Gikuaga. Wacho na nyale go. Wacho na go nitie gima ne idwaro. Gine. Ah, gombo pifiriji. Ani kitingo friji ga wuono. Awawa mi chako. Kunyiria. Masanja kanana chakada kaidi. Poko dikata supermarket. Ada se. Ne mi chako wewe keto sa. Wewe ndio mara tenne mo ne no bana. Kila mi chako. Hey, why don't you go with my matingo ne? Rio. Ilo chia. Yeah, let's go. Koni. Kadania kaja da koduo. Wenge ka kingi na hotu ne tumte. Sani mo no go bene chimo di bitu diche. Ini chimo diche. Ne keje ka di amba chwe marom ko. Okni ka je kai ma mu ya otka pile ka pile. Ni pen ne ka ko nyon. Wenge ka kingi na hotu ne tumte. Sani mo no go bene chimo diche. Ini chimo diche. Wada pilota kati kisechimo kwa andane no matne. Ya. Tukuru ngatu ngore ki dot butu chimo le ani. Ya wa enango. Abi ki moro ka tuo mere ko. Ha? Ana ngena cheka ne jogi ide otni akene jogi. Ngani chimono ne gdakoni. Ne bobene chimo chimo. Sebab magu tugu madi bubu neli bade kambele kan. Fima ke brao da ngato wanduang wange. Jo unyalo we ni gimoro rach. Unyalo we ni weche bejo. To ngani nego dhake ot. Ngamara iri nego dhake ot kai. Kutubu. Ai. Makoro lengno kosokoro sede. Di makiani bubu. Jo kimede monon kala jawabangi. Utang. No kada. Sani wa riek mo kwa nya bikunu kapacho ngelwen. To nya kwa ngine. Kana tele mtunyo gomtelo. Mateni wa eyoya. Bomo sangati. To wano kwa zida wano madu wadi penja i. Bisi unyi njo theke migo. O kwa theke ano kutadonje lwenjo moko gi chiege. Ane kini. Ane man gimati mo no kadwa koke landi. Kazu gimati mo mara rima kulikia. Ne do yoko ne goto. Yawa. Chingwana ripeso china gine wedina ne angatimi. Luki woti. Ilu nyakalo magine ni yawa. Eloi mane kai. Hey, me. Makoleng ni wubu. Sani maiya le wang ma. Abi guge mangale dage. Guge mangale dage. Abi guge tene mangale dage kama mangale tungore maliji pan ngama yawa. Anu mara jo moko be ngani no akanye. Ala lokale gara ko jalo. Ini mune ga penyi ni ngani ni golo kanye. Kara ki wacho ni jiido to ngani mare ni koro ko kodo. Guge kata kana ka uchiembi guge wore kata no ka uchiemo yawa. Guge mangani tunguni yawa kama ni mana ngani. Kanele manjaga ngano mon wa yue comfortable. Oda mukona wa gine. Anako ni ngani chalo jo yaudi wachi waje pinto.
mar ng'ani tek magi joma nogol wen chon ne ka ng'ano oti ka wuo joma chon joma ne tiere joma ne madho nyuka kal gi gine go muogo yawo ogira gi kuon iwinjo ma otamo wang'a adwar mondo dari duoka ot makocha ka ng'ano kanya be kio ere kaka ng'ani anya daro tini gole kanye ing'eni kutio kata ndika ichalo mera to be ichalo ng'ama nyalo konya gi ka ni golo ng'ani kanye ng'ani nogona simu mang'ano chula pesa chuth ma dwecha bi dicha nodo ka onge kata amamuwacho ka landlord ma ok dala na ya ma ok ya kurti dia doda lalo diringo dalani diringo dalani okari na doda ikoni sabie ni kore lwenye mo kore iri daga dala di wudu landi ni ringi yae wawe obed landi na ringa mana gere mano wach nimbe kidwaro mari mo kiringe ti dhi bede waro ketho na kata mana mu wawina bari ne ngauta kukolo chaita kai ngakolo chaita ka ngoro kunyawa ichimo kineno ne teka matini selango Iko koko mi buo kata nya. Kagoko kabok nyathi ai nyathi michiemeye kosan michiemeye ne koko maboko nyathi deke kachiel mawegi usenganyo ne usenya kumwenyo makati ni okadwa tugo kodi weng'ia kake ng'ano dhi kudu to ibiro gini biro kiko ya mokai dhi kudu to bawo kodi eng'io ng'aka mani dwala lweny e prosa ng'ang'io kamano adier bing'ene landi ka chuo go mon go chuo gi ka joma dongo dane ma ingo dhako maduong' ka kenda nikech dado kituo kod ata nyoni mana sana weng'ia kamano sama dwa madho chai se prosa duga neka ngai tiro kuteno Idwa nango. no knadwa nango Idwa nango. we pe And what mane? Donge chai to kute biro na Donge chai kama ka chai to kome. kute kawe kedo pin na Amono setimre. And what ingena senga pimi ingena pindi ka pile pile ponga mu to kine mago hiyo kijana pesude ni vima idendi Nyakatam. diwinjo Tomdi na bedi chieng mane Nyasaye chwe mane okaw lop Nyameru okaw lop Kasindi inuduogo chwe go ne ka kirom Igola ringa. Kiringa ko danyaka kama nditanda. Ipane no ke nenero na na kawi ka eri to koro ni sani koro apeni we mondi nyarenga we mondi Waikra, apeni iwe tuoga bingene da obsaka chaka we ai kamar bingene da ai tuok ne bingene di chuma ingone nige digri maro na de penka bingene kaka somo ni nyarenga okay continue mondaneni you wanna correct okay yes nyarenga bi Nyero. Viva madre wachawa. Chai mama chai. Tini wangidwa te kiba ni dao kona do. Tini wangidwa te. Yase binyatina. Tini wangidwa bet mate. Binyatina. Gine. Kora attack code. Apen. Imamu ya kama nuna. Ai. Amu mchai matini do nikete lwe. Chauka kete lwe. Yani chiki chakitem wach mar mako muta. Angama duonge landika okadwa ne jomora ngi jogi biro ng'iyo kaka wagini. Ino kine kaka ng'atita. Mwana jaoda. Nago bada pi. Ai mani magari na kendi. Okay ni ga ngine ben na kara ka pi bitwe. Ya tani mama tuna. Kichwe kamenya tini bro ngi tenya tini jim. Tenya tino ke chago jim kamoro me. We yenyo. Na yenyo. No to bi obro ketore. Mane momi onyume nyiri tete kimanya ringa. Negi tere jim obede gide. Ima tere nyathi ma. Chani ka goto kalu lwenyo monjo ka ni jiringo dire. Ano kama wei. Atem. Nyare. Wetu. Nyarenga ne nyakige. Nyaringa. Ringo mara. Choma ni chai wada.
mama ni ngo kuta buoko kai. Uke fu mission ma ko ka mission to che ko mali ko mama ni ko mo ke yo ni ko tuare ko man ma ki ko. Ko ma ko la. Ya ella sai que el paro. Ya paro. Nyalego. Tukijuma lo weche moko ri chukai dada muna nyisi mone nega kitimo. Nyalego. Dasi nzini kichiwe wa kisongo. Ne. Iwindo. Ayudo simo saniendi. Nitire wat mara mama utuo inyore. Ha? Mama utuo mjingisa ni mama utuo. Utuo mara masani ndutero hospitali. Iwacho ne ni mama wa? Ayie pare. Kau pesa mana ni gine gorka. Idhe me toka ijok nyaka town me di. Me don't hospital. Beda pesa. Bas de kama kichimo kwa tete digo. Dio chumalu. Dia sanisa ni chok mine ni chok hospital. Asa ikik marathon na yawa. Mampo kuna rune nyoka rune nyoka. Awawa ya manga kana ile kakati mindio. Tiwindo. Iwindo. Seche mede inkiko simu. Nike jogo ke dwan mondi ni. Ko ngamo na simu. Ngamo na simu wachunia. Ni inkiko simu mara dwan mondi gine. Mo dwan mondo minye wachuno. Inga dia ni mama watuo. Ya ibe ka piki okukai ka wibra ka utiri nyaka town ka umetoka ibe nyaka dala nyako hospitali mama utuo yi Karamoni alodhi look leoni arenga de kom mimi wanya gidere ka wori lo loke leoni ya to ma waj matek mana na de go ngado ka loko leoni ya ka lok lao tu koda yawa to mama ni wiera ayo kuja nyalego kene wangu fwenye mimi ndio kutuo mo duogi aseti kusunguli na bas koro wali bana wali for me modi ni sene pap koro le duonde te mamit na gojere nga mata los hello Kanjues. Hey, ya paple do njato jo tin kibiro duong kibiro ti duong di dek. Ki duong di ngwete chacha di dek. Tek adek. Pasti do nya. Wadon wa chap ni gejo nya lo fweni to gomo gi korwa ngai. Hey. Sawa. Ero kamala riti. Hey. Ichap manade ni. Ingini koka gini mola kwa loka la mungu kile. Inene ko wo. Nyaka watanga kwa decho nene inene mabe malicho. Nene ode. Bas ko ngini ya. Wanka gisama chachi. Ngonge nyuma ya tase gombi malicha. Imenje gomba kata yawa. Kata simba moki ko anmili to magochi nyawa. Tomasi gadi. Madaka zene no kiru wako ga. Darwa gini chuma nchige yo. Ni maiki mangacha tuko kodo yawo. Pare. Murembo asili. Ne adwa ngiyo ni machal kamagi abirio. Matayo! Na ipo koda. Matayo!
teko. Nale. Mataya. Waya, gimana? Ada ya. Ngene yo kan na di lo kora to dan duka ya. Mataya. Choke. Angome tipo kama tao yana ba. Choke. Aya odo kimingira. Kawule kiadu wanda. Yaudah. Aya odo. Mataya. Ini sana lepak. Ada kai. Malu tuja nete mamu. Ati mango manari kwa mado ngoda. Ngoda kan tipe gimate. Iwache ni yandu kuindo luwe tuji ni sana. Tukana ngoti mare. Bigi gimate mare. Mama oktumo kwoko. Makes ma obro kin ma yelo kin. Gimnya wuonda. Hasta arano gingane gini. Utondo gini. Mwini chulo jiko. Hey, we wacho gimida wacho na. Nika pesa. Mwini chulo jisa. Ai, tumini chulo jisa mara mara. Kasa bene ni ya. Ai, tumini. Ya uko chore. Nyaka ki pesa jogi ne food for work. Lecho lo ka wuono. Wugi ga. Ngane kino sabe. Tukuru mwini chulo jisa mara ne gimwate na. Ho basa ba. Gimwate no. Aparo winji ineno. Ibe kikibedika. Kau juala. Give shopping wate iluwaje de kamini. Basa ano nyaka gine na ngene chela chela de mane. Otka kidogo kodi. Eni dawo ni interfere ke pesa. Otka kadwa ni doni. Kau gini kau iluwa wate de kodi. Ayo ka line aka indika tipo. Twinjo. Koro intel. Ada maklai. Aluba. Luwa immediately. Dako kubera makini ne. Iluwa. Alui. Mai mana gigi. Iluwa. Awati na lui di pang line. Kawune ngene ya. Lakini iluwa. Ringe mitia wande kawune. Bati iluwa to. Itera nyaka supermarket. Dia. Cuma nih banyak orang sih orang aku banyak kan ini. Lihat kokoro. Itu sih namanya lagi ini ya. Mana ma? Ambil cap window deh. Darling. Hello. Ini ya. Waka. Ningi kana leki. Ningi kana leki. Leko chanda ma anane ni mapicha yawa. Hey. Anene picha. Ineno kota simba. Daki bido ke juala. Ajola changi na se gidene yang na miye. Iwe ngane ne. Iwe no this jamo ja. Jamo to bai. Iwi. Angela neno ka. Bwana mimi waje nani? Ara kulo ba agla ban wi. Kulo ba agla. Wuk mwech ma okame mo kamera ndilo ke. Kulo ni sinia. Mia era. Nyalego, yaudo. Anga bifu giwiya. Mata. Ango ngatu dei. Matayo ai. Mata chango ya na do. We dine ne ra ni abiro ya wakora. Wana ngumi timu yaudo. Oh, kurang na boleh. An minyak tu kita pakai jauh. Nampak?
Gimoro moro kanya ka wuok. Mase pilo kanyaka mama menene malich ma Wewe tuloji pesa news. O chuli news. O chuli news. Dibende wat kila sariti je mocha kusingo kendo. Ha? Ikone ongeki nise mulota. Matayo ko wone kiaya. Ha? Okikuwa kayawa yawa. Dikiko be ma kwa gine ane no ma kitchen Christmas. But ani ni adu kone. Wa bedgi kai. Wadi ni onge gimo mama ingafia lo. Kwenda nani mane bedroom nyakanene sali kichokin mingi gola gine ne. Gine nani Matayo ani gine ne bele kongu. Iki tu na mesa. Ha? Iki tu na mesa. Iki tu na mesa. Iki tu na mesa ya. Hey. Hey. No, omera ngi dwaroka. No, mama tena ngo da kai. No, wait, you don't nothing. No, wait. I'm going to Morta. Wako ngani ka? Ina mama ne. Ibiro da kana de sagi news ta ngamu isi. Chuora na tima ngeodi. Majira. Chuora tima ngeodi. Penya ni mira penya. Ana penya jora. Ngamu tima ngeodi. No. Ne, for never you. Ngalo ni sit order. Ambe ngi sit order. Itondo kaidi. Ini ko ande era chodo ingiriwo. Mari no kono. Ando era chodo ingiriwo. Ichodo. Kaka deve simo. Okibidio kundia oda bwana. Ma oda goya bwana. Ebenji. Goya ni. Goya bwana. Abani jaso. Mama ni endi kataka ngeye. Chuara binye edi male binye. Maja tuwe. Okobada. Mano ki. Inyabe mateso mwana go berne sanye dalage. Ba unmuduong no chamuduong. Jaso to kile kan chuara ba dakore nero. No, wait a minute. Yeah. Give me my wife. Take it.